wagoni mos. Jabungu. Yeah. Wacha IBC ng'eny. IBC oken mana yiero kende. Nikech josiasa biro gi josiasa dwa micromanage IBC. Gima Kalonzo Gini temo timo ni representative gi magonge katiba. The selection panel emanigi exclusive right. Selection panel masani ma political parties nyalo nominate ng'atgi achiel. Ema nineno kata delay ni Wiper no dhie court. Nitie ng'ama negi nominate kaka negin pod negin Azimio. To Wiper no nominate Memorial iluongo ni Koki Muli. Magi no dhie court. Mineno selection mar IBC che obedo delayed for almost 1 year. Koro this selection panel ema nigi problem. Ker be nigi problem. Nikech role mar Ker appointment ma chair gi commissioners mar IBC and purely administrative. Ker onge gi power ni koro obedo nitie nying moko ma bedo forwarded de Ker to en gi o choose ni adwa mae to kadwa mae. En odhiga gi decision mar jogo. Ng'amo yudo atamalo mang'eny ema imiye tich. Ema nyinge bedo forwarded to od bura. Od bura ema puoyo ng'ani to Ker formally appoints the IBC chair and the commission.